Mesa mar weche mag ohala ne jo ohala chiro ma Muhoroni mayudore e kar chung' od bura ma Muhoroni koro wuok oko tung' Mosuo kod Tend County ma Kisumu kaluwore kod chal mar chiro no ma giwacho ni ok ber kod lwasi mar ohala. Johala go wacho ni Jaoraka mane omi tije gero chiro no ne otimo tich ma oyuothore bang' muonyo omenda ma kore lach gino ma koro omiyo koth donjo nyaka e chiro. Gibuogo ni biro chungo solo osuru ne kaunti ma Kisumu nyaka los chiro no maber nimar thoth jonyiepo sani oringogi. Muhoroni en achiel kuom bombe 5 mane oyang kod tend gavana Nyong'o ka moko 4 gin Maseno, Kombewa, Ahero kod Katito. Auso kitungu, tauso nduma, to kane wane iye ka e stall nogolwa oko ni golo asbestos iketonwa mabati manyien. Mabati kokel to kel mabati ma fake. Mabati ma fake koth chwe kendo koth go stall sawa sawa. Stall olokre cool kar puko yugi. Stall otimo chuodho sawa sawa lumo twinya ke wi stall malo. To oko kama wantiyo kama noketwa open air wayoro chuodho ka koth ochwe tiloke iuse i chuodho. Koth goyowa makaka watimo onge. President marwa ma en Mr. Nyong'o obi ong'iyane omiyo johala okwamo wagomo ni ok wanyal juogo. Nyaka chieng' moro achiel losnwa waonge nyaka cho. Chiro top kendo top mar adier makia ni jo health ni kure mondo bi onee kaka chiro top. Kata unu mubiro nyithi mon wetena uneno ka chal nade o top mar adier to juok to wajuogo pile. Koro ne wakwayo president marwa men Mr. Nyong'o obi mondo konywa. Koro wakwayo governor marwa mondo obi mondo at least mondo wa reason kode pamoja. Nikech mind in shady work manotimore ka. Mamano gima okonya yie. Koro ber ka be jo uso yudo gimoro ma ndara ber chiro maber ka koro kata wachung' ka to koth go to wane i chiro. Mamano gima ok nyalre.